jotij sirkal okwedo weche mawachore ni omenda mag jopiny biro tigo de chiwo negi okumba mar thieth e bwoko mar sirkal ma Social Health Authority kata SHA. Ka giloso gi jofwambo, riwruoge mopogore opogore mag jotij sirkal wacho ni onge omenda manyien ma gidwaro mondo mi sirkal omedgi mak mana omenda mosebed kimiyogi ne okumba mar thieth chakre 2011 e bwoko machon mar NHIF. Simfrozo Kinda nigi ler. Riwruoge mag jotij sirkal okwedo weche maliekore ni omenda mag jopiny ibiro tigo de chiwo negi thieth makende e bwo paro mar chik midendo ni Public Officers Medical Scheme Fund. E twako jofwambo, riwruoge mopogore kamoting'o mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar jotij sirkal, riwruok mar kuko e kin mamoko, olero ni omenda ma ibiro tigodo en mano ma ing'ado wi osachgi. Ji mang'eny ne pingo ka giparo ni wadwa dhi kawo pesa mar jochul osuru mondo thiedh godo jotich sirkal to jo Kenya mamoko ok yudi. Gima dwa wacho maler ni ma en pesa mosebedo kwatiyo godo kochakore higa 2011, higa 2011 nyaka kawuono. Onge pesa manyien momanyo kuom sirkal. Pesa wa mosebedo kwatiyo godo e pesa mwaloso chik mondo oten pesa ni makoro ng'ato ok nyal go e lwete. Jotij sirkal dwaro mondo chugnegi aguch omenda makende mar shillings bilion 6 e bwo okumba manyien mar Social Health Authority ma biro neno ni jotij sirkal oyudo thieth ne tuoche duto ma gin go, mano mopogore kod ma jo Kenya mamoko yudo. That public servants relinquished their medical allowance in 2011, and since then they have not been earning it, and therefore they had a right to access healthcare. They had a right to be given comprehensive medical cover. And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies. Dwe mar 10 higani, sirkal nochoro nyime thuolo mar dhi nyime kod tiyo kod okumba machon mar thieth mar jotij sirkal. Tok jotij sirkal tamre donje SHA ka ok ochiwnegi aguch omenda mopogore kod jo Kenya mamoko. So the negotiations culminated into establishment of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority. We are very clear that this particular medical fund will provide for the civil servant the services that they were enjoying prior to the establishment of SHA without loss of any benefits. En gima nomiyo migawo mar omenda ochogo paro mar chik midendo ni Public Officers Medical Scheme Fund Bill 2024 masani kawe pach jopiny e wi yango okumba makende e bwo SHA ne jotij sirkal. Simfrozo Kinda, Ramogi TV.